moting'o weche mag siasa kod dongruok mawuok e gwenge ma pacho kae mangima. Masiche mag apaya bende pod medo kelo wich bar ne apisas mag arita pacho kende kanyakla kod mago mag NTSA. Kakwayo mabende iketo gi e kinde ni mabende ji wuotho mang'eny en ni mondo ibed motang' luwo chike mag apaya kanyakla kod jogo eko mabende dibed ni riembo ka gimetho kata gitimo gik mamoko nyaka koro ilu chike mag apaya mondo irit ngimani owuon kanyakla kod ngima jogo ma intiere godo. Bende bang'e e chenro marwa mar mine wacho kawuono wakawe mana mayom wakawe mokweko mabende obobedo ka wuoyo gi miyo miluongo ni Jael Mbogo e weche mag dak achana. Weche momiyo peko dhiambo masani gin magi. It was a fatal injury traffic accident that happened today at around 4 a.m. along the Northern Bypass. Ji ang'wen owito ngimagi e masira mar apaya e kar dak mar Ruiru County ma Kiambu e apaya maduong' ma Thika. Bad migawo marango futo mar yamo gi koro chal mar kor lwasi lero ni koth biro chwe e gwenge mathoth kochakore juma manyien. Number 1 en tudo winjruok mar Kenya gi China mondo akuma entie osude ngadho mamalo. Number 2 en neno ni gigo ma Kenya projects ma Kenya nosechako to samoro pok orumo odhi mbele to ginyadhi mbele nade. Jatend piny William Ruto chano timo limbe mandalo 4 e piny China juma mabiro, limbe mogwele kod jatend piny China Xi Jinping. Mana kaka pile warwako kanyero ote magi kokalela imaroma ote machok ma en ariyo adek auchiel nono ka weche gi bende iluo e mbui magwa mopogore mago mag Facebook, YouTube e kin kanyero nyaka maga TikTok. Machiegni nyinga Jaelieta jaloko marwa en Wilson Ochuka. Jang'weno wito ngimagi okinyi makawuone masira mar apaya motimore e gwenge mar Ruiru County ma Kiambu. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidilero, nyamburko moro mar ji giwegi mani riembo e ng'we irititi nodonje trailer moro chala mabende nomiyo ji ang'wen go owito ngimagi gi kanyo. Kogwen kawuono kar saa 9:40 e apaya maduong' ma Thika Road. Ji ang'wen nowito ngimagi e masira mar apaya. Matok nyamburko moro mar ji giwegi kido mar Suzuki Wagon donjo kuom trailer moro kido mar Mercedes. Nonro ofwenyo ni nyamburko go nowuok kar dak ma Kahawa kochimo Membli roundabout gwenge mar Ruiru County ma Kiambu. It was a fatal injury traffic accident that happened today at around 4 a.m. along the Northern Bypass near the Membli Bridge, involving 2 vehicles, a Suzuki Wagon and a Mercedes trailer. Nyamburko no mar Suzuki Wagon wachore ni riambo ng'we ya irititi. Chal mano miyo ji ang'wen duto mane ni e iye wito ngimagi kanyo. The Suzuki was on the rear and lumped into the rear of the trailer. Due to the impact, all the driver and the 3 passengers died on the spot. Bende wachore ni dreba mar nyamburko no nok nyal neno trailer no makare, wirani thoth teini mag apaya ma Thika Road ok ti makare. Kaluwore gi masira no, obila omedo jiwo drepe mag nyamburko mondo bed motang' ahinya ka giriembo moloyo to e kindegi mag koth kod nyasi mar Pasaka. Bende ojiw jogo mariembo mondo thegre gi yedhe mamero ji, mani mano en achiel kuom gigo mamono ng'ato riembo kako winjore. We are appealing to the drivers on our roads to be very careful during this holiday season and avoid drinking and driving. Matimore tok duol marango weche mag wuoth pachoka NTSA yango ni giseruake buk keses 19 mag jogo mitudo gi ketho mopogore opogore mag apeini e apaya maduong' ma Nairobi kochimo Nakuru otieno matich ang'wen. Duol no bende osechako chenro matiyo gi yor lony manyasani apeini madito mafwenyo jogo moklu chike mag apeini. Chal migeno ni biro konyo duoko chien masiche mag apaya. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Jodak makula mawe chiro masoko Mjinga yuago lal matara manoto koth mapek manyochuo tieno mapinyo rugodo kawuono kelo ula mapek manyo ywero dukni kod moko kuom udi. Jodak koro kwayo sirkal mondo gernegi olalo kod apaya motegno gima giseyo kuom kelo pi mapekno. Kabar migawo marango futo mar yamo gi koro chal mar kor lwasi lero ni koth mapek biro chwe e gwenge mathoth pacho kae. Simfos Okinda nigi ler mathoth.
Ma e chal mar chiro masoko mjinga mantiere kaunti ma Isiolo. Johala nochiwo kod buo kaluwore kod koth mapek manyochwe otieno mar tich abich maler moketho mwandu manengo gitara kendo dara mokuom jodak miechgi. Kaluwore kod jatelo mar chiro ni Steven Mwiti ma ok tin ne ute 200 nokethi kod koth mapek no. Ukiangalia venye maji ilikuja jana, kama zile drainage ambazo ziko kule zimetolewa matope, hatungeweza kuadhirika namna hiyo. Hii drainage tumekimbia kule, tumeenda kwa municipality. Hawezi kuja kule kutoa ile matope wakisha kwamba maji kikosa barabara yake itatembea na zile drainage ilitolewa kule. Johala kwa nolal mapek amoko kuom gi pino donje duknigi to moko duknigi duto no yuer. Mekuta chakula yote liko maji, sijui nitaanza wapi, sijui nitafanya nini. Kuna watu walikuwa na honda zao, sijui naenda kuambia nini. Kwa sababu sasa niko stranded, sijui. Actually nimepata hasara kubwa sana hapa. Ukiangalia kama hapa kuna mbanda za unga, kuna michele ambayo imeharibika huku ndani, kuna sabuni, kuna spaghetti, kuna vitu mingi, na hata huku ndani kuna ngunia za mahindi, kuna za jage ambazo zimeharibika. Actually nimepata hasara kubwa almost 60,000 hapa. Lucia Manyara manigi ng'ol mar wuotho lero gi lit kaka ojende moko ema rese lak tho ikine ma pi nyoywero ode. Ila ilikuwa nyingi ya saa 4 saa 5 ilianza kumomoa. Tukachindwa. Usiku wenyewe nilipewa na wakijana wakaniweka kwa kitanda iko na maji, iko ndio nililala na maji mwenyewe. Si ya watu na kitu hata chakula ya kukula. Hata nini, unaona vile na ilifungana pale. Unaona vile ilifungana pale mpaka ikaenda yote. Nikawacha hata hii nguo niliweka, nilikuwa matope mimi hata mimi mwenyewe. Nilikuwa hata matope, nimechindwa hata na kuongea ni wakijana balinibeba. Jodago ywak ni sirikal osejwango gi kuom kinde malach ka giwacho ni lal makama obiro kaluwore kod olalo manolos marach. Ile kitu tungesema serikali, kwa sababu tunajua kuna pesa inatengwa ya dharura ya dharura ya kusaidia maskini. Hiyo pesa tunataka wakuja tusaidie sisi hapa soko mjinga. Kama ni chakula, maduka kuna kitu iko kwa duka. Chakula yote imeenda kwa maduka, vitu imeharibia, milioni ya pesa imeenda. Nyumba zimebomolewa. Ile kitu ningesema kuhusu kanisa. Tunasikia watu huko juu kama rais wetu anachangia kanisa. Tunawaomba wateremke Isiolo. Hii bridge imekuwa na tatizo kubwa zaidi. Wakati walikuwa wanatengeneza hii bridge tuliwaambiwa tuwekee box karabati. Wakatuwekea hii karabati kidogo. Leo hii kila wakati tumekuwa tukiadhirika. Mara kwa mara tunakimbia kule, tunalilia kule kwa county government lakini hatusaidiki. Magitimre mana thuolo machuo kutoka pisimar jokor chal mar kor lwasi golo siem ni koth mapek biro goyo gwenge mopogore pacho ka e odirani mar Pasaka. Timfros Okinda, Ramogi TV. Jatend piny William Ruto chano timo limbe mandala ng'wen e piny China juma mabiro manoko chakore tarik 22 nyaka tarik 26 limbe mogwele kod jatend piny ma China Xi Jinping. Mai biro bedo limbe mar Ruto e piny China e thuolo matine dweche 6 ka limbe Ruto mogik e pinyno ne en dwe mar 9 higa mokalo kama bende nochopo e romo mar ohala. To limbe Ruto e piny China nyisa ng'one piny Kenya ahinya to e kinde gi ma piny Amerika osebedo ka gore lweny mar ohala e kindgi koda piny mar China. Sharon Ongao kolo wachni matut. Mare mochano timo juma mabiro. Jatend piny William Ruto biro limo piny China. Mana bang' dweche manok toka ne ochopo e romo mar ohala matudo piny China gi pinje mag Afrika midendo kaka FOCAC e pinyno e dwe mar 9 mar higa mokalo. Ma en limbe moyiedhi ma jatend piny timo bang' ka nogwele kod jatend piny China Xi Jinping. Wach ma jalonye weche mag tudruok e pinje maoko Gordon Kachola wacho ni keto piny Kenya e opara manyime. Mondo mi ker yud state visit China en gino mais nitiere gimonyiso ni piny Kenya en ne pinje maoko. Inyapano no yudo state visit e piny mar Amerika, iga poko luoro chako yudo state visit e piny mar China. Kata kamano, e kinde modhi e piny China en gino mane ma jopiny nyalo bedo godo ni limbe no dhi kelo. Number 1 en tudo winjruok mar Kenya gi China mondo akuma entie osude ngadho mamalo. Number 2 en neno ni gigo ma Kenya, projects ma Kenya nosechako to samoro pok orumo odhi mbele. To ginya dhi mbele nade? Projects gi nyama na dhi mbele ka sani Kenya ok nya dwaro gowi. Kenya bro dhi manyo kako nya donje gi miluongo ni PPP, Public Private Partnership, mondo mi joelni makocha obi otim projects go otieki ka gisetieko to koro
gine magibro yude yuto for a period of time. To jo Kenya bende onego ng'e ni e seche mwuweni kapok ochopo kuno wan gi gop jo China marom nade, to mpango wa mar chulo gopego en ang'o gang'o. Dipo ni achiel kuom gik modhi discuss en kaka jo China nyalo medo wa thuolo moro matin mondo wayud kaka wachulo gopego, koso en adhi kawo gowi machielo. Kao kamano to en ang'o kendo maginyalo discuss mopogore gi mago. Limbe Ruto bende gedo ni biro kelo tudruok makare gi piny China, machore no chumi mare osebedo ka dongore e thuolo mar namba 2 e piny ngima. Machiegni ne, pogruok mar ohala osebedo ka mienjo e kind piny Amerika gi pinje mopogore, moriwo nyaka piny China, kaluwore kod kwan atamalo magiketo ni mwandu madonjo e pinjego. Lweny magore kind China gi US, ka Kenya obedo strategic enough, to Kenya bro benefit. Kenya bro benefit nade? US ne chiwo development aid. Masani thothne molata malo 70 sani osegol. Koro development aid ni Kenya dhi manyo to ere kaka ginyalo fill gap manyowe gi piny mar US ja. Kamano achiel kuom gik ma an gadier ni tero ker US, ni tero ker China. Mondo mi gaps manye koro owe gi USAID, US in general, mondo mi oyud kako nya fill gi, mondo mi kick budget madhi bede midhi somdu mara uchiel bed gi pek ahinya ne jogo masolo osuru. Ka ker ok otimo mano, to wadhi yudo pek moloyo kata mane wayudo higa mokalo e osuru midhi chok chakre dwe mara uchiel. Aneno ka gima Trump dwa ni mondo duok ji te e piny ngima e mesa mondo otim negotiations manyien kuom tariffs mag ohala kata gik michaje wi ohala matimore kind pinje. Nikech king'iyo piny kaka mar China oketnegi 145. Koro kikompea gi marwa tineno ka gima chalni joka ema ne gidwaro mondo giri negotiate go, to nikech ok ginyal timo gi kendgi, koro chuno no kelo the rest of the world e mesa mondo ji negotiate manyien. To an kang'iyo to aneno ni ma opportunity thuolo makende mar Afrika mondo ka ji te odok e mesa to Africa negotiate kaka African Union, tok Kenya kende kata pinje matindo gi kendgi. Wenge duto koro rito ber ma piny Kenya biro yudo bang' jatend piny tieko limbe mare e piny China juma mabiro. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Limbe mane jotend siasa ma Migori moting'o governor, senator, women rep kod jod bura notime kar jot ma jatend piny William Ruto tarik 10 madweni onyago lemo kaluwore kod josiasa go mane otimo limbe. Gedo mar apeyni moting'o mano ma Masara nyaka Muhuru, Posta nyaka Makalda kod gedo mar alap tuke ma Migori ma igeno ni dhi chakore machiegni gin moko kuom dongruok ma jotend siasa e kaunti ma Migori wacho ni ne giyudo e kinde limbe margi. Jafwambo marwa Jojuma ne giler mathoth. Tok limbe ma jotend siasa e kaunti ma Migori moting'o governor, senator, woman rep kod jod bura ne otimo jatend piny Kenya William Ruto tarik 10 madweni, futo mayamb siasa e kaunti ma Migori obedo kod lokruok. Josiasa ma ande osebedo kod ywaruok mag siasa nyaka sani osebedo ka yalo injili mar riwruok mar manyo wechego mag dongruok. Gino bende jokanyo mag kanisa, josiasa mawuok e kaunti moko kod oganda e kaunti ma Migori osebedo ka kwayo kuom kinde mathoth. Wadhi State House kanyo mondo wawachi kode gik moko duto ma pes jo Kenya gi sirikand jo Kenya nyalo konyorego mondo bi olos ngimawa kaka jopiny obed maber. Wajumbe duto ne nitiere, Senator Eddie Okech ne nitiere, kendo gik miwinjo wacho kako no wacho kucho. Adwa nyisou ni riwruok kidhi dwar mondo dwar ne jopiny kelo duoko. Amor kasanya neno ka jotendwa wariwore waduto kendo wane achiel. Nyiso ni wan jokanya achiel. Omiyo waduto wanyithi ot achiel, wawuotha gi hera. Josiasa e kaunti ma Migori osebed ka ikono mondo koti kamoro achiel kaka josiasa mamoko ma oyier e kauntis kaka mar Homa Bay mar kelo dongruok e kaunti ma Migori. Gavana ma Migori kod jotelo mamoko e kaunti ma Migori e kinde ma juma achiel mokalo osebedo ka singo tiyo kamoro achiel ma kelo dongruok e kaunti ma Migori. Mheshimiwa Mark Nyamita, wariwore ariwa mondo watine jogi. Wariwore ariwa mondo watine jogi. Awinjo kiwache maber kenda morgo kabisa, morgo e nyim Nyasaye. Ginondiko watije mopogore opogore to ne gindikowa. Erigi wach 2027 wanyalo dhi e polo. Polo e maduong' ka watiyo ne jogi maber. And it is matters of development.
when it is matters of putting the interest of our people first, mimi kama Mark Nyamita, you will count me in there. And recently, I think about last week actually, the governor and all of us had an opportunity to meet the president. And when we had that opportunity to meet the president, every single leader listed the priority areas. Limbe ma jotend siasa gi kaunti Migori ne otimo ni jatend piny Kenya William Ruto jumachiel mokalo osekelo geno mathoth ne oganda e kaunti ma Migori. Gedo mara piny mopogore opogore ma igeno to ahinya mano moting'o mowuok Masara nyaka Mehuru en mano bende koro oganda wacho ni pone koro lose makare to dhi kelo yot e yorego mag ohala to ahinya ohalano marriage. Mi gik machalo kaka chiemo ma noa e dho nam Mehuru mondo chop ka onge nikech yotimo bugni gi chuodho to koyaw kochakore sama koro igere ng'eni kaka vijende matindo nyaka wayud tije. Sama igero barabara wabiro yudo tich ka gi giro wani wanyalo sombo ne jogo gik matindo tindo mag gedo go. Yudo ka sirkal ogere en ka wanyalo tero abiria watero maber, wayudo ka koting'o sike maber, ka kiting'o kata siko maber ok itindaro ok chandi ke chuodho be ng'eny e yorno. Kidwa dhi kata Mehuru ok yud gi chamo mo tiyo mang'eny. Dhi keto yot nikech ka nyo pod entie kama to yudo ka chuno miyo rech kethore wang'ayo kaluwore ni wadhi mos to ka wang'ayo los maber to rech dhi chopo wang' sa to wadhi uso rech ka ni hali maber kendo. Gedo mara piny mopogore opogore ma oting'o wuok Masara nyaka Mehuru Bay, Kababu nyaka Kadera, Kanyawanga nyaka Rapogi, Posta nyaka Makalda kod gedo mar lap tuke ma Migori ma igeno ni gedo mar gidhi chakore kinde machiegni gin moko kuom dongruok ma jotend siasa e kaunti ma Migori wacho ni ne gilose weche maggi e kind romo margi kod jatend piny Kenya William Ruto. George Juma, Ramogi TV, Migori. Joma mine kanyakla gi rowere ojiw mondo wuog oko kendo gol pachgi ewi kaka itayo sirkal kendo kwedo gigo mok dhi makare pacho ka. Kaka jafwambo maro Anthony Achayo lero, joma mine kod rowere bende nomed kwa mondo okaw thuolo mag telo mayudore pacho ka koda e pinje ma oko. E kinde nyasi mar abich mar dhialo kenge mag jogo makedo ne kit oganda jo Afrika, ma bende ong'ere kaka The Fifth African Symposium, manobagi e bomano ma Nairobi, jondik buge mopogore opogore mawuok pachoka kod mago mawuok e pinje mamoko mag Afrika notiyo gi thuolo makamano e nyiso kaka gisebedo ka giketo ne ratich oganda kokalo kuom tijgi mar ndiko. Writers nigi a big role magitimo nyaka sani. One give very heavy role. We have to teach the society. Gidok mora mora kata sani waamua koro wandiko nyaka en dholuo, dho Mijikenda, dhok ma ng'ato nyalo winjo. Wandiko short stories, wandiko poems, to wandiko even novels ma ji nyalo somo mondo mi ging'e gik matimore e sirkal, nikech wan modhi skul to kendo wang'eno gigi to wanyalo tiyo gi dhok moro mwanyalo wacho godo adieri to yieno be kisome to chalo story. Joma mine kachiel gi rawere gin jogo ma poni gi luoro mar keto pachgi e lela ahinya to wechego mag telo. Alena Zahir, ma en jandiko mang'ula mawuok e piny mar Uganda, nojiwo joma mine wetene kanyakla gi rowere mondo chung' motegno e kedo ne ratichgi kendo kaw thuolo mag telo. We cannot restore Africa without restoring the woman of Africa. The woman of Africa must rise first before Africa can rise. One writer, one teacher from Black America taught in the 70s that no nation could rise higher than the woman of that nation. I am here to just make that resounding call, that clarion call, that we are the judicial verdict of public trust. As a people, as women, as children, as youths, and as I'm here today, let me just make it clear, the Constitution even makes it proper, that we need to have equal representation of every particular majority of the community. Alena bende nonyiso morne kaluwore gi chia mane rowere ma pacho kae, ma bende ong'ere kaka Gen Zs, nonyiso higa mokalo e kinde ng'anyo margi manokelo lokruoge mathoth pacho ka. It is very interesting that the Gen Zs are sitting on the front row. And you may be the reason why I was attracted to hold this Pan-African Symposium to this place. You sounded the drums and you created the energy in the world that was telling us, all of us, that change is coming. Jondiko go bende nokwedo kang' mane sirikal okawo
mar tamo jopuonjre masomo e skund nyiri ma Butere Girls nyiso tukgi mar Echoes of War e kinde nyasi mag tuke drama e kaunti ma Nakuru, gino manokelo mbaka mathoth pacho ka. Abedo gi buok kabisa ka nyithino ma Butere Girls ka onego perform national exam to itamogi gi government, itamogi gi leaders monego bedni chung kodgi mondo nekech literature en gima onego bedni bedo kiyo ne piny. Ji neno, ji puonjore kowuok kuom, ji winjo mor kowuok kuom literature. To mae gima nosetamo government mondo tolerate nyithinda ma tugo. Antonia Chayo, Ramogi TV. Amen maratipo osechako kao kore e kindo gai ma ODM Raila Odinga kod jod bura e wi paro mare mar mayo jod bura omenda mar dongruok mar NGCDF kendo tero omenda makamago ne counties. Kaka jafwamoro mar siasa Chris Owino Kolonwa, Raila wacho ni tij jod bura en loso chike kod ng'iyo kaka sirkal tiyo gi omenda jopiny. E kinde ma jod bura bende osingo mar mako lweny kod ng'at mora madhi temo mayo gi NGCDF. Ng'ano madhi mbalo wang'e mokwongo. Omenda mar dongruok mar NGCDF olemo mamili ma pige osebedo ka tieko riyo mag oganda jo Kenya e do weche mag somo kod dongruok chakre higa mar 2003 sani koro ni e kinda kurga sombi. Kata odoko ni NGCDF osekelo lokruok marieny kasulwe e thoth kuonde chung od bura ma pacho kae e gero skunde, konyo jopuonjre mochando to withe gi bith, gero osuptende kaachiel kod tesende obila. Tudruok mare kod jo od bura osekete kama poth. Kuom thuolo mohewo nyadiriyo, doho oseyudo tudruok mar jo od bura kod omenda mar NGCDF, ataro mar chik kalure ni NGCDF en tich mar sirkal mamalo kendo tij jo od bura onego bed ng'iyo ka sirkal tiyo kod omenda mag jopiny. The fact ni wajumbe timo legislation, timo oversight, timo representation, at the same time gicha gitiyo gi pesa jopiny ni gine magi implement, ng'ama oversight gito ng'a? That is the question. So gino kelo confusion e governance. And therefore, an pacha en nika pesa ni nyalo kawo mondo tene counties. To wabro align governance mondo bed moriere, mondo bed ni joma tiyo gi pesa na on behalf of jopiny tiyo go to joma ng'iyo gi joma loso chike. Okay? To kam otamore titere court, idhi yale court. En ni ng'ato ok nyalo bet jatug mpira. Kasto kende ni referee. Nyaka yier achiel kuom ariyo. Kind referee tibet neutral, ng'iye ka joka gocho. To kind jatugo titugo ne timni. Koro wabunge tijgi e katiba en rango kaka sirkal tiyo gi pesa. Mano gi dho ngere luongo ni oversight. To kinyal bet ni ine ng'ama dhi ng'iyo oversight to kendo iduogo timo gima jok sirkal onego bed ni timo cha. Mano nyiso ni imienori. Ewi mano, doho mamalo ne ong'ado dwe mar 9 higa mokalo ni chenro duto mag NGCDF dhi rumo e giko dwe mar 6 higa manyien. Ogai mar ODM Raila Odinga e yiko mar jating ndai mare machon George Oduor ne ochwado jood bura kod boka e wi omenda mar NGCDF. Raila ne ochako twak ma timo kachieng' mar golo NGCDF e lwet jood bura kendo kete e bwo sirkal mag counties kaka yo mar tego sirkal mag counties, wach ma osenyuolo paro mathoth e kind jo od bura kod jopiny. Gima tiyo kik wakethi, CDF tiyo. CDF ber mana 2.5%. I support ni counties onego med pesa. To wamed gima na shareable revenue from 15% to 40% gi functions maggi. NGCDF wajumbe minyalo gol gi chik. But it is the most devolved fund. Sani kata molo counties. A county bochako team devolution pesa madonjo cha otere to ward. But CDF obed kanya in fact onego tere to 5%. To thin kech ene on the ground. E Kenya ka gik mang'eny ok ti. Koro kik wachak gore gi matiyo. Iyudo ka mbunge ema dhi yiero fund manager matiyo constituency mare. Iyudo ka mbunge ma influence joma bedo committee members mag CDF e constituency mare. The committee members gi iyudo koketo joge mabro konye go siasa. Tiyudo ka mbunge bende ema yiero ni project mane midhi timi. Koro kuonde ma oneno ni onge gi support okotere project. Jo od bura korka korgi oramo ni lokruok mane gitimo ne chik mar NGCDF e higa mar 2015
ne omayo gi teko moro amora e wi omenda makamano, wach ma jonon siasa to neno kaka miriambo mar odiochieng'. E wi mano, jo od bura oramo mar timo duto manyalore e bwo wang' chieng' mar neno ni gidong' kod omenda mar NGCDF kata kochuno dhi e mbulu mar paro. Government ginyalo intimidate, okay? However, ginyalo intimidate court independent. So my view en kata gichun cabinet secretary ni pod medo migi pesa kokalo June 2026. To pod wan kaka ukinde matiyo e gik mag accountability gi human rights pod wabro dhi e court mondo wa make sure ni court ogeng'o gino. Jo od bura goyo korgi ni onge gima governors osetimo ma ginyalo nyiso jopiny mondo omigi omenda mar NGCDF. Road maintenance levy I support ni oningo olos proper structures e county to pesa no nyalo biro kato counties otim barabara, mano waonge godo gi problem. Nikech mano ero to pesa mang'eny obedo centralized Nairobi ka to kwane kokonyo mwalo kocha maber. Kuru pesa no wagol watere counties. Kuchopo chako be devolved further to the wards. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Report no ero mano mar Chris Owino bende makoro terowa e yweyo mokwongo e wechegi manyien mago mag oimore gi dakika 24 mosekalo tok sa 3 mar otieno. Ero kamane nyako fuka ntiere Nakuru wacho ni goyo mos ne jok moyudo masira mar pi. Omolo wuoda nyakoyo kantira Sembo got bondo jail Ramogi Lerndi kendo isedonjo kawaida gi family kos dosiepe to weche manyien ema uluo mosa. Nyapita lieta mang'amo ng'eya gi dala iwacho na winje yono ero makare kabisa ato wuod kodumba kanyamwero kamana inya kuom ote mari. Ibrahim Masud mar Kosele iwacho ni mor kod weche manyien. Tabu mar Barolengo yawa kendo Ruto dhimedo hologowi iwacho ni wana wa ol. John mar Ahero Ramogi ler sana deno japeng ba umoja kata nyakwar nyar iro ulumbi ineno Ramogi yono ero makare kendo imore chopono kentiere kod min odi Lavenda Amanda kauntiere game gotregea ka machielo en mari Omolo wuod nyakoyo kantiera Sembo ero kamana inya kuom ote mari e kin mamoko mabende wa medo yudo kokalo yor ote machok ma en 2 3 auchiela no wadhi yweyo ka waduogo mana kaka wacho mana twak mamuola mar mine wacho idhi mabor. My God, why have you forsaken me? Jesus cried out while he was on the cross. That impostor said he would rise from the dead after 3 days. And on the 3rd day, he rose. He's not there. Go and tell my disciples I am risen. The Master has risen. I saw him. I saw him with my own eyes. Watch the complete story on Viusasa. The Lord is coming. The Lord will return. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on Viusasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viusasa.com. In SA, people are big on balance. And I remember the first few months, at 6 p.m., I'd be the only person in the office. And it's a massive office. There's hundreds of desks, and you look up and you're alone. I also learned there
to question whether the long hours we're used to over here, are they really productive? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Machiegni kendo ngima kod dak masani seche moko ni kod chochni kod midhiero maka kod kacha mosekelo pek ne ji e keny e kedo gi pek mag ngima e kind mamoko. Mama Jael Mbogo loso kodwa e wach dak achana mar konyo kedo gi midhiero machalo kod magi kokwayo jopiny onywak lwedo e bero ngimagi. Matwak ma bende ne wabedo kode e dalane machiegni. Wach ni en wach mapek momako nyithindwa matindo to kota gi jonyuol. To maduong' ahinya en mine. Ting'o nyathi dweche 9 e iyi ka ber ni duto gi sunga ni duto rumo. Ionge kata figa moro minyalo yangri kode dier ji nikech irito nyathi. Midhodhe idhi e hospital nyuole. Chon wan ok wanyuol kod wach cesarean nikech cesarean obiro machiegni oyudowa ka wan ne wasenyuol. Ichuko nyathino manyuoli. Mena ino koro miwang'i mak kitanda motegno chung motegno nyon kidi ichuk nyathi nyaka wuog. They are hard work to produce children and population growth magisekele Kenya ka. Onge piny manyalo dongo ka ji onge. Jogi e jolweny, jogi e polise mwanyuolo nyithindwa go, gin ema gitiyo e sirikande, gin magiriembo ndeke, gin magidhi e pi gikwang' kod mende, gin ema gipuro kota chiemo mwachamo. Emomiyo nyathi en musingi maduong' e nation, yani e piny mora mora madwaro dongruok. Wan kota kod young people matiende ni rawere machiegni chopo mana kata koriwa kota gi joma mon wan over 80%. Modong' mamoko go gin chuokoro madongo. To mae e kamiyo Kenya bedo gi hope. Obedo gi geno. Ne en piny madongore mabiro dhi nyime bedo momeu bedo kod ngima maber ni nyithindwa kota gi mondwa kota gi chuowa duto. Nikech sani gima neno nyithindwa gikendo to githo piyo to giwe mon manyiri. Mon manyiri gi pod ni kod ngima mopogore kod mane wan kod chon. Nene ka dichuo tho tibeti e liel kanyo jo dala jaodini emano ng'ad kaka gidwa bet kodi, kaka gidwaro ritore kodi, to duto nene teko ni e lwet ng'ama dhako. Nikech ka dichuo tho kiseike chieng' me ywe liende tikluongi keti piny. Jodong gi kata wakini makanyo kata wuon odu jobet piny tiwacho ni koro nyang'ane waseywe liel mar jaodi. To idwaro nang'o? Ipenji ni idwaro bedo nadi? Koro idong' e lwetwa. In ming'ado bura. Mondo koro ing'e ka ibiro duoki, ibiro teri, kosidwa timo nang'o? To in wach miwacho ema tiyo. Kiwacho ni to gin kod rusa ma dwaro ng'at mabire udino. Mokiyier kendi. Okiyier kendi. To sani mon wadhi e ba, iyudo odianga buk moro kanyo, iywari kodo, iluro kodo, ma kata jo dalo kong'eyo, to ni nisetiekori koro wiyi dhi liel. Kacha ne wich ok liel, wi dhako mane ywa odi otho, ok liel nyaka chieng' moyudne dichuo manyien. Koro jo duto ng'e gweng' kanyo ni ng'ane ni kod magugu, en kod
ginene liel pod oywago chuore. To sani dichuo iko kawuono to kiny ndalo 3-4 to agwati moro osedonjo menore kodi e ot. Magi gin gik makelo ginene chira, to kelo kota tuo, kelo kota lal mar oganda. Oganda walal gi sani. Mama gi duto gin gik moko madwaro mondo ji obed piny mondo wachi. Mate chati nyalo non bubidhe budwoke kare. Nikech responsibility nitie kuom oganda monyono nyako ni. Omo nyar ng'ato, unyuomo uketo obiro donjo kuomu, to ka dichuo tho ni, to ni ting'ri kod nyithindi mondi. Nyithindo go jeans magi gin mag ng'ano. Mokwongo wan kwa tedo ni dichuo to jeans wa ok lokre. Wari men kod jeans maneno nyuolwa kod okucha. Koro nyathi mwanyuolo ni, era riu moriwo wa kod dala manyien mwadhien. To kakoriko na ni in koro ting'ri kod nyithindi duo mondi dhi, especially ka gini nyiri lilo. Nendo riembi chon. To yet, dhako tije na yudo kodhi. Kichwoyo jemo, temi kayo. Jemo miyudo. Kichwoyo bel mar oloro mane mikayo. Kipidho rabuon mane mikayo. Ng'ano man kod kodhi mar dhano en dichuo. Adwa wacho wachno maler gi dholuo ni chuo mondo we nindo e itgi. Ki in ng'at mariethore, imadho kong'o throughout, imer, ionge kod ngima malong'o kidewo, to kota kothi bende lal. Koro kinyuol to nyako. Kinyuol to nyako. Kinyuolo nyako mar adek ikoni ting' misiki dog thuru kod ogwangego. Hala! Tibiro kanyo kin nyako manimba. Mane ok ong'e dichuo. Ikoni ni ting' nyathi, idoko do thuru nikech en nyako. To thuru to ni ae kendi. Ne ae ka in nyako masilil. Ene ka kenyo kethore, to ginendo luongo biro iri buburo loye, to imiyo nyako ni thuolo mondo wachi, idwa dok. Koko dwa dok, to nitie gik moko ariyo. Achiel, kano nyuolo senyuolo nyithindo kocha, 2 kata 3, tikwano kod dhok mang'ani nonyomo. To kodwa dok, to oko nyalo duok ne dhiang' kata achiel. Dogo dong' rito nyithindo. Gimenegi. To kane ubet kodi higni kata 5, 6 to nyuol pod onge, to emomiyo sandi, tiweye, to dhoge manochulo, manokelo ka, oisembo iduoko ne to nitie ma ing'ado. Dher mar ok duok, dher wuoro ok duok, gi diek gang'o, gi pesa mag ayieka ok duok. Koro dhok modong' ting'adi miyo dhi odwa dhako machielo. Mane kaka nitiekogi. Medo dhok e dhwidho mano kwero. Mane na njao. Mano tich ng'at ma onge ratiro. Ka en baba ni to baba ni no en mokora. Oloko kenyo hala. Oloko kenyo hala. Kenyo ok tim kod ohala. Idwaro adiera kende. Kisenyuolo nyithindo kocha, to iwacho ni acha ni duoknwa uru nyarwa ka pod thunde ni otuchu kaka no biro iru. To kok unyal, to dhogo ka wachamo. Onge kumutero wae. Nyithindo nika, to nyaka pidhgi nyaka gidok madongo. Lweny mwagoyo mar rito ngima nyithindwa, ok awach ni gini nyiri kendgi, yawuoyi bende ikawo. Kidhi nyuol, muya michuko kodo nyathi manyako kod mawuoyi onge pogruok. To ka en nyathi maneko kata en nyako kata wuoyi tibiro tho. Omiyo wawe bet gi siandawa ka nyithindwa ikawo itimo kodo hala, tinego e yore ma onge kata tiendi maki lal kodo, to wan mon wanindo wakwoto nindo e wi kitandini. To gimarach matimore ka en sigana, to kodo hala. Sigana nitie, to hala be nitie. Matiende jominegogi, nitie konchiel ma jomoko mor kod wachno. Gima dwa wacho,
ne wan ka kod chon ne wan kod law mane wacho ni ka ng'ato tho joge jonyuolne ni kod right ma wacho ni nyathiwa no tho to kwadwa mondo timne postmortem. Iwinjo? Cases mane nitimo ni postmortem gin mag police cases. Ma ng'ato biro monja ka ogoya bonega. Koro make idwa tere e court. Idwaro ng'eda tiro ni en manotimo thono kusi. To ng'ato kituo kaka koro sani anatuora asetuora kuom higni 11. To chieng' moro kanindo Nyasaye oluonga ni koro nyadundo bi kuma ne ae koni. To onge rusa mondo tero odhi otimna postmortem. Itimo na postmortem marang'o. Tuo na ji duto ng'eyo. Asegora kodo higni 10 gi wiye. To sako chopo nadhio to ok nadwa winjo ni denda oterie mochari ni idhi timni postmortem. Idhi gi yue gi kwe. Iwinjo? My son died 26 years ago. To nang'e no tuo mane monege. Abedo kode dweche 14 ka atuoye. Kotho ipenja ni udwaro mondo atim postmortem. Anto obro kelo hala manade. To mar ariyo postmortem be mitimo gi duto ma polis kowinja njan ng'ato tho to gise omo body. Report gitero ga kanye. Nikech machako timni ng'ati postmortem tikelo ni report manyiso ni kori nyalo dhi donjo ni ng'at manindo cause death. To ka en ng'at matuo natural, age, whatever, ma doctor osethiedhe bochopo kama ok ginyal. Kar postmortem ne kama richo chakore e Kenya ka. Ng'amo tho e pi. Ng'amo wuok okawo tholo dhi odere. Magi ne chono gin joma teri e mochari. Motuon kuongo ng'at mane odere kata ng'at motho e pi ko IPT ikega kama noyude e buokulo. Titieko weche ne duto kanyo to mare norumo kamano. Kore kusimo ukweyo yamo marach manie i aora. To ng'at mane odhi otho e pi, ng'at modhi odere, igole tere mochari. Ko akuchir wake e dala gudhora kach. Kwero ana wacho kaka koro ng'ama duong' manadongo chon. Maneno gik moko gwang'a. Waya notho e River Nyando. Otieko jumba 2-3 kidware. Kano oyude to dana gowetena madongo duto nodhi kano bo yike tiend kulo nyaka sani kata liende no ne waneno. Mane kako winjo bed. Mawan kaka onyuolwa i dalawa kwerwa en pi. Dana no wacho nwan kochakore kawuono onge nyathi manyalo gore e pi to yoro. Nikech mano koro waya machieng' oseluro kanyo. Kik udhi e pi. To ne ok oyike e dala ka jaduong' Ondifu da no yike tiend kulo. E kuma noweye. E kuma noweye. Kanyo gibetie nyaka giywe liel nyaka gitiek yore ne duto. To ka ji ato ji aya ji dhok tusiegi. To madhi wacho ni pon masani ma dibed ni kelo nek ma bende wawach ni omedore. Ma ngima mantiere sani wane 2025. Ang'o minyal tim? Cases mag jomonego ng'ato. Gin cases gin expediently onego gibed done away with. Onego tiekgi as quickly as possible. Mane ka gibiro sevowa. To nikech ng'ato koneko idhi imiye bond to duogo to neko podo continue nego jomoko. To bura idwa yware ma ena ywaruok ma ena ywaruok. Ma bende ai kakuri ol. To ng'ati to nenotho onego ratiro kama to action onge. Sirikal ni kod tich maduong' monego tim n'oganda. Wadwaro security, maximum security. Mon moti ing'ada ng'utgi. Mon moti
nyithindo matindo dhi to rape butho. Mano ok piny ma ji onego bedie kod ginene kod kwe. Waonge kwe e Kenya ka. Kwe onge to dongruok ok bi bede ka kwe no onge. Kata wakel pese maromo nade gi nade to ka onge kwe to onge dongruok. Peace comes first. Yeah. Us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Naye Mungu alituokoa kutoka kwa nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wake mpendwa, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Amina. Dial *811*414# to get msamaha wa dhambi as your skiza tune. Machiegni kendo kawadhi mbele en ni moko kuom oganda dhot Sabaot modak Mount Elgon koro dwaro ni sirkal oyienegi gipudhi yiend ng'owu mantiere skund primar ma Toroso. Jodago koro lieko ni yienno osebedo ka kelo negi kuong' kaka thoe, kethruok mag mwandu kod pogruok e kindgi kuom higni mathoth koro. Kata obedo ni giwacho ni pudho yienno en yor tieko kuong', jogo mochung' ne arita to wacho ni onyalo bedo chakruok mar din makoch. Joyce Oduor gi ler mathoth. E chuny gwenge mag Mount Elgon e skund primary ma Toroso, yien ng'owu ochung' motegno, yien manigi sigana modhuro. Sigana miwacho ni osekelo pogruok e kind oganda kuom higni mathoth, kaachiel kod kuong' ma jomoko wacho ni wigi ok nyal wil godo. Ne jomoko en mana yien, to ne jomoko en etie midhiero duto mosebedo katimore e gwenge mag Mount Elgon. Kuom higni mathoth koro, jodak ma alworano wacho ni chal ka gima kuong' marach ne opidh e tie yien no, to nyaka sani gilieko ni yien ng'owno osebedo ka kelo hawi marach ne jodaka. Nilikuwa naambiwa na nyanya kitambo kidogo. Nikaambiwa kuna vitu vilikuwa vimewekwa na malaiboni, hiyo ndio inaleta shida mlima Elgon. Na mlima yetu hata mimi nilipoteza mume kwa hiyo njia ya laana. Cleansing hiyo ni vitu ambayo iliwekwa more than 200 years back. Iliwekwa na watu wetu wa ukoo, na hizo vitu saa hii isipotolewa, na waambia si Mount Elgon peke yake, Kenya mzima italipuka. Kaluwore kod midhiero ma jodago wacho ni osebedo ka jukogi, pudho yien ng'owno e yo makende manyalo resogi e tieko kuong' kod hawi marach magisebedo godo kuom higni buora. To ok en ji duto mayango ni yien no emosebedo ka kelo midhiero e gwengego. Jaod bura ma gwengego Fred Kapondi kod County Commissioner Thomas Sankei wacho ni dwaro mar pudho yien ng'owno ok ni kare, ni mar gigo ma jodak wacho ok gin adiera. Hata kuna watu wameanza kutishwa na hizo mafimbo. Mtu anakuambia ukicheza na mimi nitakuonyesha fimbo mrefu, ukitembea na fimbo ati itakuletea mali, ati inaita ng'ombe, na unakataa kwenda kulima kwa shamba. We are going to build something like a cult, na consequences zitakuwepo. Ninataka kutoa onyo, mujichunge
kusiwe kuna kitu inaitwa cult imeanza kuingia huku kwenu. Kama ni kweli ukianza kushika fimbo hauogi, sasa kuna shida hapo kidogo. Vile nataka kumaanisha ni kwamba tujichunge kuingia katika cult. Dwaro mar pudho yien ng'ouno machiegni ni yande ogore Luanda kama obila nokuor e gwengego mondo ochung chenro mar pudhe. Shughuli ambayo ingefanyika leo ambayo serikali imesimamisha ya kuondoa mti ule wa mkuyu pale shule, katika shule ya Toroso. Sasa hayo ni mambo ambayo yalisemwa na wazee wetu kama miaka 200 iliyopita. Inakuaje mbunge leo anadai ya kwamba huo mti ukiondolewa ni yeye ameondolewa uongozini? Alikuwa wapi yeye miaka 200 iliyopita? Ndio sasa aseme ati yeye ndio huo mti. Penjo koro en ni yien ng'ouno en yien ayiena kose en kuong'a. Joyce Oduor, Ramogi TV. Machiegni pau tuke kuma timb adhula mar nyiri ma hikgi oko hinga 17 mano Junior Starlets otieko rako margi mogik ka gitimo ikruok ne tugo tielo mokwongo e kindgi kod tim mar Cameroon. Mildred Cheche ma en kocha mar nyidendi ma Junior Starlets oyango ni giikore ne tugo no kendo ikruok ne obede rang'iny mamalo. Junior Starlets obedo gi ikruok makare bang' goyo tach e piny mar Morocco kama ne gitugo tuke ariyo gi tim mar Morocco mago tuke magosiep. To tieko tielo mokwongo Cameroon biro bago tielo mar ariyo ne Junior Starlets ka jaloch